Indi tupu. Alrighty. Okay. Ken idwa wacho gimoro. Keto point ma clear. Aparo ni weke kata ni Uganda to onego wabed with facts. Wan gi calculator simbwaka. Currently buying nyiew pesa ma Uganda en siling 25. Uso pesa siling 25 25.6. To uso at 27.6. You cannot go to buy fuel ke uso. Koro fuel kaen Uganda shillings 5,270 shillings ma Uganda. Kigo kipogo gi 25.6 mi 210.04. Manyiso ni pogro cancelling achiel. Uganda mafuta en 210.04, Kenya en 211.06. Pogro cancelling achiel gi 0.60. Koro en pogro ma selling achiel. Uganda. The Tanzania en 122.8 shillings ma Kenya ka. Manyiso ni Tanzania ni malo kata moingo. Order Kenya. Tanzania ni piny. Tanzania ni piny. No, donga nyisi facts kaka ge. Tanzania ni piny. Momiyo nitie nyaka jo nyamburko madhi na manga boda kadhi ng'iepo Tanzania samo weni. Idhi macha chande gidhi nyiewo mar karafu mokwale lori. O gidhi nyiewo manie petrol station. Order Ken. Petrol station. Kelo ng'ato e studio. Okay. Order. Order weke. Mago googling. No, en moriambo ka en fuel. Pogro en moto no Uganda. Uganda. Na change Kenya shillings, one Kenya shillings to 28 or 27. Or 25 ni kiduo kan. Magi propaganda. Magi wodo jo piny. Ni one Kenya shillings is equal to 25. No, to Kenya don't get exchange rates are there. Okay. Kama wuoyo kaluwore gi bech mauta piny mangima kawang'iyo wach mar Uganda. Lita chiel order Ken. Lita chiel mar mauta piny Uganda en $1 gi nukta 4.58 mabiro siling 210 gotonglo moko gie sani. Kata kamano magi nyalo lokore kaluwore ni dola pek ne nyalo lokore okinyi kata odhiambo kaluwore gi chiro. Kopo ni mano nitie piny bapod nitie ni ang'o momiyo Uganda nyalo bedo ni nitie siling achiel kata chien ne Kenya to Kenya ma mauta gi aye. Mano gima be ni wanyalo mondo kokoro mafuta mar Uganda nyalo bedo ni ya Kenya kendo nitiere kaka ing'eni every country piny ka piny nigi kaka gi negotiate mafuta gi. Sama gi negotiate nitie factors mang'eny ming'eyo. Sama negotiate crude oil. Ji te ok nyiepi at the same amount in the international market. Main thing ma dwa owacho ni wan gi plan. Aparo ni the plan en bottom up. Nyoro nye wan gi waziri Owalo Migori. Ka achiel gi officers mag sirikal te ka puonjo mine man piny, mine ma jo Aswekra mane wachoko mokalo mine 500 mani puonjo kaka ginyalo kawo Uwezo Fund, kaka ginyalo kawo Youth Enterprise Fund, kaka ginyalo kawo Women Empowerment Fund mopogore nyaka mano puonjgi nyaka mar ngaf kaka inyalo kawo ngaf. Main thing mwasebedo go maybe kaka jothurwa ok wasebedo gi kaka wakawo hola mapiyo. Ende momiyo sani waziri Owalo nodhi mondo onyisgi kaka inyalo tim. Mano miluongo ni bottom up. Nikech nitiere joma gin piny ka to kata fulizan gine hustler fund. Yes. Pok gidhi mondo gidhi gikaw. To hustler no kelne joma ni piny. Kata kotin tinyalo kawe titimo kode ohala. The only thing ma jo pingo gi ong'eyo en ni gino rach. Ginyama ne nyiso ji ni gino rach. Nyocha gikwero jowane kik kaw mbolea. Mbolea nyocho leo. Iwinjo sani gipenjo ni mbolea idhi tedi because jowane gikwero ni kik kaw mbolea. Koro gin gi plan kaka iwinjo somo plan. Yani ngano osedhi somo plan te koro temo dino ni plan ni. Ing'eni kidwa manyo gimoro tinga miwa piem go osenge plan di. Koro gimotimo en otuo ni wipi gi malo. Oduwe ni wipi gi malo. Koro jogo siko dwaro du wipi gi malo. William Ruto sani temo kako pang sirikal tijgi en maduo wipi gi malo. En siasa mar du wipi. En maduo wipi gi malo. Ing'eyo ka Ken nyabire e TV maduong' kaka TV mar Ramogi ni.